Jo Kristo ma oyuoro eklesia kata oyuoro kar lamo mondo giyud chiemb chuny. Moko kuomgi ka ok gite gin ema gin jogo ombulu. To jasiasa ipimo kod oteku kaluwore kod chiwo mare. Ka jopiny no ka ng'ani to kare nigi nyalo kata koponi wamiye gimoro lwete mor samoro ko bi yako mwandu ahinya nikech en gigi osemulo. Kotamgi ni ok giwuo. Jandiko moro ma piny Nigeria iluongo ni Chinua Achebe nowacho ni koponi onge ng'ama nyalo go poche to ka oporogo kende. Jodolo ok bilando samoro ni ng'ani ogolo makama. To jasiasa omi thuolo ni akoro wuogi oganda ni matini mos gi amosa. To owacho ni adhi wenu ka 10,000,000 kata 5,000,000. Otemo loso godo ground mare ne yiero mabiro. Ma iri kaka kudwa konyo mondo kik poni kanisa iduodo tiende. An daher jiwo jodolo wetena ni mondo makamago kik mondo obed kod yudhruok mar kawo. Kaka waseneno ranyisi kinde mathoth kanisa ma jokopere mar jokatholik kodwoko. Giseduoko mwandu mag matokni kata mag pesni mochiw. Waseneno kanisa mar Anglican ka fulo ni mondo pesni oduoki. Waseneno kanisa mamoko bende ka ochung' makamano. An daher jiwo jodolo wetena ni kik mondo obed kod yudhruok mar kawo gik makamano. Kaka wacho motelo gichiwe mos to giling. Gima timore ne jasiasa makamano. Yes. Kodwa ni mondo ousre kendo mondo omak oganda manika kaka kawuono awalemo kanisa mar Anglican ma Jogo Road miluongo ni St. Stephen's Cathedral madhana ni kanyo motimo nam mochal nyoyo. Jasiasa koneno mano to olap dhoge makoro chwer ni yawa ma kura te to wuna go girungu mae adwa soya tonga te. Yes. Kora wuon gima jasiasa nego bende timo tine jopiny to jione tiji ma kato ki ichako golo pesa ni serogo wangi to jibro neno ni jojudu bati ma jaod buchwa to waneno kanyo lokonwa wach mar pesni mag somo manyo chopnwa kaendi waneno kanyo sironwa masani wan gi bursaries wan gi gik makamagi jadolo bati nyo waneno kotimonwa kama hospital koro nyewa yudo jadolo bati nyo chwalonwa kata budget committee kata health committee kata lands committee manyewa yudo loka mogernwa hospital magi makama nyewa yudo budget manyo odonje budget estimate. Jo siasa mondo otine jopiny mane mise mokwongo mane gimomiyo yiergi ok oyiergi mondo gol 1,000,000 1,000,000 ni bati jaod bura chamo kang'eny to 1,100,000 pesa mochamo moso ofuko osara kondos wiye gi jo suru to dhi dok piny in 1,10,000 gi 20 migolo kata gi 100 migolo gi aga kanye ng'ato bro wacho no hala ng'ato bro wacho no an kod gik mopogre opogre but mago gin gik kuo emomiyo kaka kanisa watemo siro ni mondo obed kod tang' ahinya samotimo mani to wamiyo joma loso pesa e yore mag mibadhi thuolo mar luoko pes gi mochido e hekand Nyasaye wawegi dhi gitine jopiny ka gisetiyo ne jopiny wabro neno ba jadolo ka ni e gweng'no to bro wacho ni waneno kaka constituency wani kawuono olokore nyaka nyeng'ane bedie ka wamor kod gima ng'ane timo wamobro jakousi wamobro uso governor kawuono Naropwa kae kata kiweka luowa Naropwa kae neno kaka gik moko bachni neno kaka jibagni gik magitimo tamogi giketho mwandu kendo giyako mwandu kendo gikwalo kendo gipando mago gin gik ma nyaka loki koko loki to okwabe miyo gi thuolo mar wuoyo e duond kanisa e tayo piny riwruok mar jodolo nikech ng'eni un gi kod riwruok